Naweza fanya naweza fanyia sisi dike tutapata nini nguvu ya kufanya kitu kama watu wa Homa Bay. Kapod wan mana e kaunti ni ma Kisumu en e piny owacho ka okalo e migawo nendo mochung' ne chenro eko mag wuoth kaachiel koda gedo mago eko mag apeyni koro lando ayanga ni gedo nendo ma nendo mar reru mar gach okolo manyasani kata SGR mabende kalo e boma niendi ma Kisumu kawuok Naivasha en manendo ma koro idhi chaki chieng' ngeso niendi mabiro. Ka otwak koda jofwambo e boma niendi ma Kisumu, jatend migawo mochung' ne chenro mag wuoth kod gedo mag apeyni Davis Chirchir oyango ni bende gisetimo twak kod jatend piny Uganda jaduong' Yoweri Kaguta Museveni mar mondo mi gedo ma kamano endo mokawo kilomita 369 owuog Naivasha kakalo e boma niendi ma Kisumu, Busia nyaka e piny libamba nendo ma Uganda mar mondo mi koro ter kanyo chenro goeko mag eko mag wuoth kaachiel koda chwalo mwandu mayot. Kisumu leo Kibos kwa matayarisho ya Jumamosi, siku kubwa ambaye siku tutapokea our President Dr. William Ruto, His Excellency, and the President Yoweri Museveni to come and do the groundbreaking for the standard gauge railway. Another extension from Naivasha to Kisumu and eventually to Malaba, some 369 kilometers of rail, standard gauge railway. A very, very significant construction, which is not only going to open up the regional transport corridor, which is currently serviced predominantly by trucks, but we also have a passenger facilitation to be able to improve the transportation of goods to market and people to market, people and people to people. So we are basically checking the preparedness of this particular day. We do expect that we'll host in excess of 20,000 people on this particular day. So we're not taking anything to chance. We have to prepare well. It's an historic event given the fact that railways are not built every day. And then so we are here to check the preparedness, to confirm that all aspects of this particular day, given the fact that we'll be hosting two heads of state, are properly done. Nimeongea na wenzangu hapa nyuma kuhakikisha kwamba upande ya security, upande ya kila mipango, ili kwamba taratibu na ratiba imepangwa. Jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto ochako ayanga limbe mare mar ndalo 3 e imbo mar piny Kenya kata Western kama ochako koda kaunti nendo ma Busia odiochieng' endi ma kawuono. E kinde onogo jatend piny oyawo chenro mopogore opogore mag eko moting'o gedo mag apeyni mathoth kaachiel bende koda gedo mar ute eko ma nengogi ogonyore kata ma nengogi ogore piny kar chung' od bura nendo ma Budalangi e kaunti onogo ma Busia kama bende otene koda jotelo mopogore opogore ka osingo ber mathoth ne oganda ma kono kod kwedo jotelo makwede ma oyango ni onge koda ber moro amora ne oganda e pacho kaendi. Ya tatu, muliniambia ya kwamba munataka stima ifike kwa nyumba ya kila mwananchi. Mimi naelewa ya kwamba stima haijafika kwa nyumba ya wananchi wote, si ni kweli? Ndio sababu hiyo nimekubaliana na wabunge wenu na gavana na seneta na watu wa sehemu hii ya kwamba tunatoa pesa ya serikali ya Kenya bilioni 1.5 kuunganisha stima kwa wananchi hapa Busia. Wananchi 16,000 wapya tunawaunganishia stima mwaka huu, ndio tuhakikishe ya kwamba tunaondoa giza, tunaondoa mambo ya ubaguzi, ndio tuhakikisha kwamba Kenya inatembea kwa pamoja. Watu wa Busia tumeelewana jameni? Tumeelewana? Mimi vile vile nataka niwaeleze katika program yetu ya affordable housing na mambo ya masoko na mambo ya hostels, hii Busia County tuko na pesa bilioni 17 ya mambo ya mipango ya affordable housing, ya markets pamoja na hostels. Leo hapa kwenu Budalangi, mimi naenda kuanzishia soko. Kati ya soko 15 tunajenga Busia, moja iko hapa Budalangi na tunaenda kuianzisha leo, kwa sababu tulikubaliana na kina mama ya kwamba biashara hata ile ya mama mboga ni biashara ifanyike mahali kuna heshima, mahali kuna stima, mahali kuna maji, mahali kuna usafi. Ndio sababu hiyo tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 2.5 kujenga masoko hapa Busia County. Busia hoye! Busia hoye! Ya tatu, muliniambia ya kwamba munataka stima ifike kwa nyumba ya kila mwananchi. Mimi naelewa ya kwamba stima haijafika kwa nyumba ya wananchi wote, si ni kweli? Ndio sababu hiyo nimekubaliana na wabunge wenu na governor na senator na watu wa sehemu hii ya kwamba tunatoa pesa ya serikali ya Kenya bilioni 1.5 kuunganisha stima kwa wananchi hapa Busia. Wananchi 16,000 wapya tunawaunganishia stima mwaka huu, ndio tuhakikishe ya kwamba tunaondoa giza, tunaondoa mambo ya ubaguzi, ndio tuhakikishe kwamba Kenya inatembea kwa pamoja. Watu wa Busia tumeelewana jameni? Seneta e kaunti nendo ma Nandi Samson Cherargei koro wuok tung' mosuo koda machon ne jatend piny Kenya manosedhi e rutaya manendo Uhuru Muigai Kenyatta mawacho ni gie kinde ni endi ma koro chiwo omenda ne kweth onogo mar Linda Wananchi e duond buch siasa nendo mar ODM mar mondo mi koro ne kanyendo kaka nyalo baro okwan mag jogo mantiere e duond buch siasa mar ODM kaachiel bende koda ruombo piny piny owacho ma Manywanda kata mar broad based. Ka otwak e kaunti onogo ma Nandi oyango ni jatend piny machiwo omenda makamago mabende koro jotelo go eko luorore ka odwaro mar mondo mi ODM oriembi e duond buch siasa onogo jotelo mok dwar winjruok margi koda UDA kapok ochak timo twak motelo ne loso piny owacho mabiro. Nataka nimwambie former President Uhuru Kenyatta awache kupea vijana walinda mwananchi pesa. Nimeona hao vijana wanasema watakuwa na mgombea wa urais, na umeonekana hata upinzani wameanza kusambaratika. Sasa hii si united, it is becoming disunited. Sasa mimi nataka niulize aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, hii kaunti ya Nandi na Rais William Ruto tulikuunga mkono miaka 10. Sijui hii chuki uko naye kwa moyo wako kati ya Rais William Ruto na serikali ya Rais William Ruto. Tunataka ukome kutoa hiyo pesa kufund hiyo activities ya Linda Mwananchi. Hata hiyo si Linda Mwananchi, hiyo ni Linda Tumbo. Na mimi nataka niwaambie ODM, wale wabunge wenu ambao wako Linda Mwananchi, ambao wanapinga serikali ya Rais William Ruto, lazima wang'olewe mara moja kwa chama ya ODM. Jatend migawo mar jotich piny owacho Geoffrey Ruku okwayo josiasa makwedo piny owacho e riwruog nendo mar United Opposition mar mondo mi koro chiw luor ne apisi nendo mar jalup jatend piny Kenya Ngire Abraham Kithure Kindiki ma ok ni koro gie kinde ni endi gisebedo ka koro gisiko ka giyanyo jatelo nendo. Ka otwak e kaunti onogo ma Meru oyango ni Kindiki omako lemo nendo ma bende owinjo bedi ni koro imiye luor. Kuom mano endo jotelo kaka Geoffrey Rigathi Gachagua ma en ogai mar DCP nyaka chiw luor ka oyango ni siasa migo sani ok owinjo bed manendo mar achaye to kar manendo obed manendo mar luor kaachiel kod riwo oganda jo Kenya kanyakla. Na watu ya mlima wameongea kupitia watu ya Mbeere North wakati kulikuwa na uchaguzi mdogo wa MCA. Wewe na chama yako ya DCP ungepata candidate wa MCA. Muturi na Kevuti wanajiita party leaders, wakaweka candidate pale Mbeere North ya MCAs. Walishindwa au kushindwa? Walishindwa au kushindwa? Waende nyumbani wasiende? Waende nyumbani wasiende? Lazima tuongee ukweli mchana jameni, si ndio hivyo? Sasa kama wewe unajiita party leader kwa chama ya sijui inaitwa nini ya Wamunyoro na uwezi pata candidate na tuko kwa mlima, ni party leader ya kuenda wapi? Kama wewe unajiita party leader wa Democratic Party na polling station yako ambayo inaitwa Kanyombora unapata 31 vote, wewe ni party leader wa kiwango gani? Kama wewe ni party leader unajiita ya Bas Lene Kivuti, anaweka candidate pale Muminji, anashindwa na William Ruto ambaye hata hakufika Mbeere North, na wakati William Ruto ataweka shati akuje akuje hapa kwa kazi, wao watu watalia jameni. Kama tunawafukuza sisi, wakati William Samoei Ruto ataondoka kwa ofisi Ikuru aseme sasa ameanza siasa hii, watu si watakimbia? Kwa hivyo jameni, watu ya Igonji, watu ya Meru, mimi nawaomba msitishwe na watu ambao wanajipiga kifua ati wanasema wao ni hodari, na tunawaambia wakome kudharau Profesa Kithure Kindiki. Yeye ni profesa, yeye amejituma, anatia bidii, amesaidia rais wa Jamhuri ya Kenya kuweka Kenya pamoja na kuhakikisha kwamba uchumi wa taifa letu la Kenya umedhibitika. Hiyo kazi Profesa Kithure Kindiki amesaidia William Samoei Ruto, rais wetu. Wawache kumdharau, wawache kumdunisha, na wasifikirie hatuna midomo ya kuongea. Ama namna gani jameni, watu wa Igonji? Mnataka Profesa Kithure Kindiki hao wanadunishwa na watu hapa? Hapa si ni nyumbani kwake? Hapa si ni nyumbani? Watukome, tunawaambia watukome tukiwa hapa kwa hii mlima. Si ndio hiyo? Mnanielewa jameni? Sio ni historia? Kwa hivyo kama Mungu amebariki, kama ile damu ambayo imwagwa na majenerali wa kutoka hapa ndiyo imetusaidia mmoja wetu kuwa naibu wa rais, hiyo lazima iheshimike, na mtu yoyote ambaye hatakuwa anaheshimu huyo ni adui wa jamii ya Wameru, wa jamii ya Waembu. Kwa hivyo tunaambia wale ambao wanatangatanga hapa, wanazungukazunguka, wanatukanana, nyinyi ni maadui wetu, and we are going to treat you as so. Ama namna gani? Lazima tuwaambie kama ni maadui ni maadui. Ama mnataka tuogope jameni? Mnataka watu watusunguze hapa? Hapana, hatutaitikia. Hatutaitikia. Eka watiyo ne jotelo mopogore opogore koro gi e kinde ni endi medo dhi nyime kaendi koda lombo oganda jo Kenya mar mondo mi osir gi lwedo e yiero nendo mabiro. Jotelo mopogore opogore go eko yango ni gin magiromo mar tayo tendo mar tayo piny Kenya e kinde yiero ma higa manyien mar 2027 mana kaka jafwambo marwa Justus Adoyo leronwa. Ka koro to dong' mana dweche go eko manok to oganda jo Kenya dhi e yiero ma higa 2027. Jotelo kanyakla koda duond buch siasa mopogore opogore osebedo katimo manyalo mar lombo oganda jo Kenya mondo mi oriwre kodgi. Ka bende jatend duond buch siasa no ero mar DAP Kenya migosi Eugene Wamalwa ok odong' chien kowacho ni sani koro lombo malich mokalo duond buch siasa no ero mar ODM mondo obed kodgi e twak. There were reasons why we worked together. We have shared values. We have shared principles, democratic principles that we have defended since the first liberation with Jaramogi and Jomo Kenyatta, since the second liberation with Raila and Kina Orengo who are here, and Anyang' Nyong'o and Martha Karua. We will be asking our brothers in ODM that as we embark on the journey next year, you said you will talk to both sides, you will talk to UDA and Kenya Kwanza. We've seen you talking to them. As the United Opposition and your colleagues in Azimio, we are also waiting to engage so that we can work together. Ka bende kinde gogo Mikai Martha Karua jatend duond buch siasa no ero mar PLP Kenya okwayo oganda jokanyanam ni ka giyie to giwuoth kode e wuoth achiel e lek mare mar bedo jatend piny owacho ma pacho kaendi. Vile mulinipenda nikiwa running mate wa baba, naomba munipende huko mbele. Na ndivyo rais wa leo Ruto apate yake one term na mimi nipate yangu one term. Hata mimi siulizi mbili. One term kwa Ruto, one term kwa Karua. Ka bende korka kore seneta no ero ma Nandi mano migosi Aaron Cheruiyot to koro dhi nyime kod nyiso oganda jokanyanam for this community to produce the first attorney general, despite 60 years of this community producing brilliant people. Why is the reason? because of continuous marginalization na kufinyilia watu chini. Ni kama kuna watu walizaliwa wakae opposition miaka mingi. Mimi ningependa niwaeleze watu wa Nyakach, kama kila jamii ilikuwa imeandikiwa kazi ya opposition, mumeshafanya yenu, wacha wengine pia wafanye yao. Kama jirani yenu, siwezi kufurahia ninawasha stima pande hii na pande hii ni giza. Siwezi furahia barabara inajengwa pande hii na pande hii ni vumbi. Ka bende ne odhi nyime kod lero ne oganda jo Kenya nam ni onge ber ma bende gibiro yudo ka gintiere oko mar piny owacho kowacho ni owinjore giluw dho migosi Oburu mar manyo teko kata power. Kina Orengo wanasema revolution, and you know Orengo has been talking about revolution from 1978, from Jomo Kenyatta up to now. Na kuna ndugu yetu Oburu who is saying we want power to transform our people. So Nyakach, I want to plead with you, go for power any day. Don't be lied to about opposition. Dhok ma bende ne osir machiegni kod wuon welo jaod bura nero ma Nyakach migosi Adumo Owuor. Na tutakaa kwa hiyo broad base. I want you to assure the president I'm one leader who did not believe that Ruto could be the president of this country. And I'm one leader who took risk. You all saw it when Ruto was being declared a president. It was me who was daring to take away Chebukati's reading stool and the chair at Bomas. But now we've seen some of the things which Ruto has done here. We have seen the things he has done. You know, now I'm talking like that, hata kama hawa askari wako, because now I'm a friend of Ruto. Nekala TV koke Kisumu County and Justus Adoyo. We yiena mar mondo mi amake gi kanyo endo kidieny mar podho chieng' tudi kod nyawadwa Nelly Achieng' Ndhine kochopo kanyo sa achiel e kidieny onogo mar machiegni pacho kaachiel koda sa 3 e kidieny onogo mar ng'iendo weche. Erokamano kuom ne bedo koda chakruok nyaka giko. Nyinga Joash Odhiambo Mitula, oriti masani.